machiegni kod jatend piny Kenya. Odiochieng' manyoro kata bende odiera nwaneno ik mano mar William Nderitu ma bende en wuon senator mano ma Laikipia. Nono ka joka jaod bura mano ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri gini bende jopiny nogonegi koko bende kakore seyogi. Nikech joka wuonde. Jakom President ma piny listen to national security intelligence. Or listen to politicians. These are people marked there to go. Dingengera pesa magi miyoga jigi. In fact, intelligence information man. Pesa magi mimi yani enda leta watu gi. Gine magi kuonge ngade elfariwi. Kone gumie elfabito ngade elfario. Kono maja telo kitu gani. Ngama ngeta pesa mami yemo ndo wango jo piny mondo di function ngado. Iwinja. Mayino no pesa work for the ceremony to ngade. Jo Kenya ginjo ma disone Sharon. I can tell you. Emamiyo Inyene, there is a reason mommy muine tiyo DC. Keno ngeni DC can punish. Tani punish a politician. Madwa kutudiri jothurgi to wacho nunga huyu mtu sasa lazima ende. Mommy muino ngade jogi wako. The hair mondo president kadwa dhi kamoro. Otigo structured offices. He has the DC, enigi chief, enigi DO, enigi assistant chief, enigi PSS mage. Jo modong yo ai kuomgi. Jogi promese. Jogi onyalo wilo. And to the dollar. So the risk is with him. Let him plan well. Pero kama na yenye wacho ni chenro bakara nyako keti jogo iko mabede chiwo ne paro nikidwage ni entiere record advisors e kidienje mopogoro pogore obed mar uchumi obed mar siasa. Advisors nigi be nodwa yero maricho. You don't bring friends as your advisors. Bring people who are experts in the field, guys who can tell you off. Emami ayego mama nyako ngoja. She's factual. Kapeso lalo lal. That is the way things are done. Koro gimonya loga wacho duadine nade. You see, Sharon ngatie MD moro thurwa ni luongo no Halwenge. Halwenge ni noti ipoto ti posta. Koro kodine no Kenyatta. To dhi to wacho ni Kenyatta abiro neni ka. Tatingo gimoro. To wacho ni ng'en wasotiyo maber. Budget wen kama, wayude kama. To I profit ni bende wa mi mama ngine gimoto Kenyatta go na ingine to koro Kenyatta penye to mara en mane to wacho ni Kenyatta ibende waloso ni gimoro matin to problem tenango jogi ma jododu gi thaga kabisa no manya ni kakikwe wacho no. That's how he made his wealth. Neko cham ga port mundu tie he looks for profit to orwango kako bendo papas in a political equation. To joma masani yero jonge political management. Gin kata monego gikongo pinje ma gikwalo. En one men go problem to ne men responsibility. Angini seyo machielo mabenje ten piny